Winnie Adoyo. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga onyiso jatend piny William Ruto mondo owe keto oganda Luo tenge e lemo mag piny owacho. Kaluwore gi chung' margi mar siasa e yiero maduong' mokalo. Raila bende okwayo jatend piny mondo odin rode ma omenda mag jopiny lalgo e duol mar choko osuru e pacho ka mano mar KRA kar medo jopiny osuru. Chris Owino miyowa ler. E gino manenore kaka seyo gwelo mag jotend migepe kod jogoro mongirore e piny owacho mar Kenya Kwanza, ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga onyiso jatend piny Dr. William Ruto mondo owe keto tenge oganda Luo e kinde pogo lemo e piny owacho mare. Raila owacho ni mana kaka ogendni mamoko e pacho kae, oganda Luo bende chulo osuru kendo nyaka nywandgi lemo mag piny owacho. Udwa nohinyu kaka joluo, kere uru. To kudwa nubed gi duol manyo wan go ni, riwre uru. Kendo kik ng'ato wachnu ni party ni wawe keto tong gwendwa e okapu achiel. Moko koro wacho ni o ni jowa nyiso kogone ombulu. Nomiyo ogone ombulu ok kik gine kucha. Jowa go osuru ka jomamoko. Omiyo ok inyal weyo jaluo ni ok idwa ndike tich ni ok ogoni ombulu. Nyaka jaluo gin jo Kenya. Nyaka giyud pok margi e Kenya, e sirkal mar Kenya kaka dwarore. Ne odhi nyime kod lero ni ok en gima ber tuono oganda Luo dongruok nikech ne gikawo chung' mopogore mar siasa kod kweth manie piny owacho e yiero mokalo. Raila owacho ni ng'at man kode gi owacho onego chomre kode tir kar rwako oganda Luo e lweny ma onge tiende. Raila kata kidwa kedo gi Raila kik iket gi joluo. Raila ka mineno ka chandi to miyiem na tir. Unjo thurwa. Udwa ni mondo awe? Awe? Udwa ni awe jothurwa? Adhi nyime. Adhi nyime. Omiyo sirikal mamalo cha nyaka ti ne jopiny. Koro nigone ombulu, koro ok nigone ombulu. To nyaka otini. Winjo maber? Winjo maber jothurwa? To gima osegabetie en akwede mabetie. Mayande chon sirikal obet kamano gichoko pesa kumu ka to onge maendeleo matimre. E wi chenro mar medo osuru ma ijuogo jopiny, Raila okwedo chenro ma kamano ka olero ni oganda jo Kenya kaloe matek kaluwore gi pek mar ngima kendo ok onego medgi osigo machielo. Bende onyiso jatend piny Dr. William Ruto mondo odin rode duto mag kwalo omenda mag jopiny e migawo mar omenda kaachiel gi duol mar choko osuru e pacho kae. Nyaka no osuru ok nyal medi ni jothurwa. Jothurwa sani odhier. Jothurwa nigi chandruok mang'eny. Idwa medo msigo ewi punda to punda ool gi msigo. Gima iluongo ni agulu ma pesa donje ni nitie gik maricho kode. Aore monego bed ni kelo pi madonjo e agulu ni otim jomoko gero dam e iye kucha. Jomoko keto koda irrigation scheme kucha. Koro gibaro pi ok donj e iye kama long'o. Piny buoyo kucha bende otuch. Bende chwer. Ka ok udino ma kama oyawo koda dams ka to pi ok bi donjo e iye kanyo. Ne governors mag oganda Luo, Raila okwayogi mondo gisir lwedo weche mag pur kaachiel gi gero kembe kaka yo mar kelo dongruok kaluo kar sayo piny owacho mamalo. Mondo ong'e wach mar puro pamba. Purre maber mondo wachak kendo biashara mar pamba. Wach mar puro njugu mondo otim maber. Wach mar rech mawuok e nam ka mondo oyaw koda factory mar fish processing bende iye ka. Ok kamano. Nitie opportunities mang'eny manyalo timre e thurwa ka mondo thurwa obed gi dongruok. Mok waris ni waywak ni ng'ato pile ka pile. Raila a loso e kinde nyasi mar yawo ayanga kambi mar loso mok kuon mar Kigoto e od bura ma Gwasi South e kaunti ma Homa Bay. Odinga bende osingo ni kweth mar Azimio la Umoja biro dhi nyime kod keto piny owacho mar Kenya Kwanza tesre kaka kweth ma obalo e od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.